accommodation fee ya 10,000. Wanaongeza accommodation na hostels zilibaki tu vile ziko. Woro wacho moriere kandawa. Koro, riwruok maoko mar piny owacho mong'ere ni Forum for African Women Educationists FAWE Kenya oyiero skunde 8 mag nyiri e kaonti ma Homa Bay magitere masinde mag kompyuta ne jopuonjre. Masindego ing'iyo ni dhi jiwo puonjruok e weche mag nyodo kendo puonjruok nyirigo e yore mag ritruok kod geng'o timbe manyalo rocho ngimagi eki. Jafwambo marwa Ali Abich miyo walerno. Lweny mar kedo gi wachi ma oyiw kod keny momondo e kind jopuonjre manyiri e kaunti ma Homa Bay. Sirikand kaunti ni kod riwruoge mopogore osebedo ka kedogo kaka yorno mar jiwo somo jopuonjre manyiri. Riwruok mar FAWE Kenya mosebedo ka siro somo jopuonjre manyiri e gwenge ma opogore en achiel kuom migepe ma koro wuok oko mar siro somo jopuonjre manyiri e kaunti ni ka gichiwo negi masinde mag kompyuta ma ginyalo tiyogo e yudo puonj e weche ritruok mamulo ngima mar nyodo kata sexual reproductive health ka masinde oting'o chenro mopogore ma jopuonjre nyalo yudo lony kaka ginyalo ritore. Chenro mar kelo computers e school dhi konyo nyathi manyako gidhi bedo gi ng'eyo matut e weche mag ASRH. To kendo dhi konyogi ka gidongo to gibet gi knowledge gi wisdom e gik madhi nyime e ngimagi kaka nyithindo manyiri. To gima mokwongo ma FAWE timo, watemo mondo iye ma nyithindwa gi mako kapod nitie school mondo dog chien. Chenro ma chiwo masinde mag kompyuta ne FAWE Kenya ochako ke skund nyiri mar Angwe ka skunde mamoko oting'o skund primar ma Nyangu, skund sekondar mar Angenya, skund nyiri ma Kaswanga e kind mamoko. Ka jokanyo e sekta mar somo wacho ni chenrono dhi konyo jopuonjre manyiri bedo gi ng'eyo kaka ginyalo ritore kinde ma gisomo. This is going to be done in all the 8 schools that we are working with. That is in Homa Bay, we have 8 schools. Gimiyo nyithindo gi puonj makende mamiyo gibedo gi paro mochwiny, mamiyo gi bedo joma kao kinde kendo hero somo. E skund nyiri mar Angwe, jopuonjre manyiri manoyudo masinde mag kompyuta go ne oloso grup gi magiluongo ni Tuseme, kama gigoyo mbaka kendgi ewi kaka ginyalo tieko midhiero mathoro joko jopuonjre manyiri ka gisomo. Wachako club miluongo ni Tuseme. Tuseme en Kiswahili mawacho ni wawuo. Koro omiyo nyiri thuolo mar wuoyo, wacho gik mathagogi. Nyiri gi nigi thuolo mar penjore penjo ni to ndalowa mabiro biro bet nade, to wanyalo lose nade, to wanyalo konyore nade mondo kik walwar wawe skul kapok kinde ochopo. We want to promise you that as we have started with this Tuseme Club and we have started the improvement in our life, we have been empowered and we know our right by now. We can speak them out for our problem to be solved. Tuseme Club, high education our future. Tuseme Club, high education our future. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.